Bayo. Sasa na madeni shanga masida sana ya. Maana ndio sura mali kwa ni ana inano. Angitaro inano baba. Ipinyi ni pinyo se biro marach. Pinyo se biro marach. Kendo kwa moro. Fe mo kwa oro ile kilo biro. Pinyo se biro marach. Fe to kwa oro ile lakini pinyo se biro marach lakini fe mo kwa oro ne. Iwinjo baba. Baba. Chon ne alama anyol woro ma tiche dik. Miti ne nanga ka dhano bile gimoro. By the way, nena diera. Eyo ka dhano chokore mang'eny. Ne kawuono dhi chokore kanya sakwa. Kawuono dhi chokore nya sakwa. An kawuono kadwa na chiemo mang'eny. Iwinjo ka dada go story ne chon mar chiemo. Sauchiel abich ka oseluokore. Sauchiel abich ka oseluokore. Iwinjo ka dada Presida rudo tiende gi kidi. No kodich ma. Wiye mne gani. Angama timo kama rudo tiende maler. Wadhi nyoluoro. Odhi nyoluoro. Iwinjo ba. Iwinjo baba. Koro iwinjo. Mit nyoluoro go. En kaka nitie gimoro. Nyoyo gi mandas. Nyoyo mandas. Gi rabuon molenge iye. Mane mit nyoluoro makata kibendi wo kwath. Iwinjo ka nyaluoro timore dala. Ne dala u. Igomba gomba dang idog dala chon, idhi twe dog ichiem. Mane. To tinde. Tinde nyoluoro mane Nyasaye mane milamo ka gimoro onge ich. We kata mano mondo gima tinde dhirowa gi mon matinde. Mon matinde bire odi. Unyalo gima wach ni gima tinde oketho chokrono kabisa. Ngama chon ingene adiera ido ka chokro bedo maber nikech ngama odiji gi mondo wadgi onge. To tinde weda ko mono bire odi. Ai ya kanyang'ani. Kangugo dip. Ai kanyang'ani. Hai gimo mi akelo wacho no. Nyoko timore maber. Nyoluoro no be ni nyoluoro no chwako chai. Gi nyoya moro to dhano gide. Koro nyoluoro sani graduate. Nyoluoro dogi kuon. Nyoluoro ka nyoluoro. Odhi nyaka msene be. Gik makariyo. Odoki kuon. Gi story mang'eny iye wodala. Koro ing'eni nyoko timore maber. Nyoko bedo maber ahinya. Ka nyoluoro osewoki kuon, osewoki chai bodoki kuon. Koro msene. Ranguru gima kaka inyalo gine. Wenyalego. Wach no. Nyoko bedo maber. Nikech nyo yango gweno. Iwinja baba. To konyo yang gweno to wono pacho nyodhi lago jambe moko kido. Mwala ora. To weyo ka iloso lainde, iwinjo. King'e ni sebiri nyoluoro, nitie kata pasta moro nyoluoro. Rangi michamo kuom gweno. Iwacho ka ne nyoluoro bedo ma jopuonje kata pastors. Boy cha nyochamo dala ni. Ma gweno. Ja Tamisa. Sondo. Mano kata kan wunda la tabile bene go sundu ngo bwana ngo sundu bana go la go bana go la go munya go la go sundu ngama orcha ngama pasa tame dala na tantie jongen wech Nyasaye ka yapo kando kwanza kidogo ubede ka be matin mondi winjo obel kanyo matin mondi ka ngumo se yawre ka ngeni kara monde mondo wondala tuona mase pidho igni mang'eny we monde iwinjo awacho ni bwana wacha kwe mana gichai nakana mcha we ya bwana apinyu le tuone pidho igni bich tuone pidho yani tuon mate makoko chung manani tekti biseti mang'wono ni koro kawuono to jonyoluoro cham kuon okene wacha sai oda okene wacha sai oda. We mondo koro kawuono amigi gima chunyo segombo sacrifice ng'ane Abraham dongo chiwo wuode kiko ni oyo we kiki ka wuodi ngi kando koro iwija hallelujah ume kunya lego bwana mana ai achiwo tuon isakere paso bicha mnaka sondu bwana kunya lego ma wama te kwe pressure tafadhali nyoko bedo maber winjo baba nyok ber rungu nyoyo wake dala cha bwana makare oge na polisi ka wan kama rungu nyoyo wake dala cha to nyok ber ka koro ngama pasta maduong koro chuno ni nyaka koro ngogo gi oguro mar gweno idoge oko to nyiri gi kun nyok ber wan wakwaya ingenya ni kata fuja nono ipenye teranga bet kosi ni no jamo gicha wan wakwaya kwane kidhi
doguru chai gi nyoyo manu tedo chon mana mit nyoluoro ama nyoluoro maguru graduate nyoluoro duoki kuon gi gweno gok pasta ok nyal gorungu to nikech ni sawo mano chiw ibinyo manyalewo ado ka yiga wach nibinyo moko tibendi jated gweno ma nyoluoro biri yudi ran kama itoko gi kama ikano toko ni minja dolo ibinyo moko gima duong gima kosa maduong tilo nyalego ibinyo kata majo ok nyal toko sundu imiyo jadolo ok er wonot afadhali ibro miyo jadolo hinyo yawa kebe nyakwa leda ni nyombos mapangale ni wuja kapimo na watamre bwana kata na ya wang serious onge bwana ba Winners. Gima bere Nairobi ka? Gima bere Kisumu wakabi? Bombe waka. Hey, wa mother chai. Bani ngene wana will was. Even jogi makelo will was. Will was. Bana will was ntika kanu chuwe wa keno wan ntika ka wan dignity. Ma very consolidated and gine and consolata. Wa? Consolata mwenye simu kwa sababu nyingato ya. Mana nyingato. Wa bela kisun kanyu. Consolidated. Ntika kanu ponjwa kaidu wani. Consolai English Consolidomis, yes, consolidomis. Bas kaje. Consolidomis. Eme ko chai bere ngado mazo chai pashiti haraka. Kodi winjo baba. Wunya lego. Bwana wani onagi ni wang'eyo ni kochopo kata gokinyi kwa golo dhok liare. Onagi neno nagi. Ipinywa choncha. We are nagisto bwana. We are the nags. We are the nags. Yeah. Bwana wani wang'eyo ni ka ochopo kinyi to kwaru kata wonu luongi wacha ni ochieng. Dhi nyedho dhoka. We kata mondi. Kama rachta kamogik, nagi madi. Unego bende idhi e support. To ko kuchigno kunde gi kwath. Unyalego. Unego bende sango? Support. Ngane digo dhoki di twe mondi. Okiwuok dala wuok twe dhok. Uniform be bobo pando. Uniform ba pando ga. Okiwuok gi twe dhok ba. Kore digo twe dhok ti gine. Inungu nika. Itwe dhiang mocho de cham ngato. Kapo kichopo dala mingeni kubetwe dhok bebo igoni bebo usime. Ngane deru cham. Ngane twe dhiang nango dok sake dok kendo. Dhiang mapalo jani twe nade. Dhiang mapalo ni twe nade. Mage kaka ni joluo dongo. To gima koro rach na sani. Bwana jaluo ne chon kiyoro nyathi idhi yorni dhi nyedho. Idhi nyedho madalago. Idhi nyedho dhiang. Bwana piny masani iyudo ni ng'ato lungre i bwo diel gi kasuku. Inyedho diel. Adiel na chage mi. Kwani noria? Diel ok nyedhi. Diel nyedho ba rombo. Rombo moke nyedho ga. Rombo moke nyedho ga diel ni nyedho. Apenji. Akoro yamo be nyedho punda. Bwana na wanyisi. Jaluo ne dwa ne onyedho gik madongo. Akoro yamo be nyedho punda yamo. Uyamo do nyedho punda. Uyamo. Nyedho punda. Tapeja. Waje punda nyedho tek. Bana wanu anyedho yamo. To punda kono kiri laki oko ya. Wan mange wadie. Ako chame koro punyedho. Nyedho kena sosa. Uyama ka. Wanyedho punda. Kakoro nyedho ma. Kakoro uyama unile. Wacho mtuna ko jacket. Ang'o migolo ne jacket. Dong wat na nyedho punda. Aparo lo yakale lo chama sama nyedho punda. Ngi sama nyedho bangin uru yoma. Sama na nyedho punda nen lweny. Wacho ka doko ko jacket. Nen ga lweny mi konyo nanga midongi kori nono. Happy mondo gi mono timre ga. Midongi kori nono. Koro sama ni nyedho punda ikuongi lonya nanga punda. Owi mane lweny. Lweny machalo nyaka lweny mbara ko yot. Nyedho punda. Kata lweny mbara ko so sa bwana. Wan kata ngi jawo mako tekela lweny. Egine kama so ng'o githoga. Kora me momiyo asebedo ka wuotho e piny uyama. To dhano onge laki gima mbele. Mano kanyo ero taparo nagi gi jaluo. Ni nago waga chon. Ngi jawo mano ro kasik joluo chon. Ya to punda nyiedho nadi ya. Punda ching mono manya kenda mansolo maka wachi studio ka. Manya mansolo mnanyisa Kenya da punda. Ok yot. Nyedho punda ke rudo me. Kwara mo gya jwang ana ngene ana goko kono wache diel to ka koro punda be jawo ma koro nyedho. Punda diel kaze sa nyanza nyedho kwan kendwa. Diel to gema timre kendo yath cha diel en kata yath. Lakini cha punda tingene ngema madhe gi jo mung'yo godo. Cha punda
Chapunde ma dhi nyomo ng'iyo go kawan kama. Yewuoyi madongo kawan kama. Ipani punda kinyedho punda chiel mano pesa di. Inyedho chapunda chiel. Ing'eni gima gol kendo ng'eni manyiedhe ochalo kaka en perishable. En gima perishable wote ga na loka. En gima perishable. Chapunda perishable bana perishable. En chalo kaka mira. En gima inyedho iringo mana kole do kendo. Okayudi ang'o. Chapunda en gima Perishable. Perishable nyango bana kichana. Ne wachni chako punda wa export kose wa import. Ikikro kata kapo ni inyedhe na dala. Tiki kuom dakika achiel setede. Kuom dakika. Eni gole thun pole tip. Kisekete se ole na gin. Ok ni pole na ketsago no kanya mama ama gine bange onge. Eni gole thun pole tip. Tiria mna kole do kendo. To kuom dakika kose madhe. Nikech en yath masiria kabisa. Punda aja chapundo kendo mero. Koro wach no nagi niya. Kai no min madwa nyedho punda. Nyedho mano. Kai mineno ni lugro ki bodiel maber ni. Lugri ng'ama choko kule bodiel. Ng'ama chwe magine kama kori kulri bodiel. Oduong molo diel ng'ute mineno ko kule ni. Nitie chak moko ma podi gole diel. Ni mano yath mado gima onge. Mano gima onge kebe nyakwale dane nyombo. Ma panga lele wuonya ka piyo. Piny ni. En piny ma kawuono. Yawa na mit ni kawuono. Awuoro. Ba. Unyalego. Bas cheers Man. Inen watni wa cheers nyaka chai wodala. Cheers man. Ding. Wa. Bas. Mai longo ni panga lele wunya ka piyo. Kebe nyakwale dane nyombo uso. Bas mit matai. Bani be market ga system wodala. Omeda. Ani nuka koyo chami kidogo ingeni go Saturday mamidhiambo kama koyo jang'ich. Mokuongo da wacho ni nyocha wadhi kamoro manyo dhi bayo. Nicho kona mosi mapinyo ling nati. Jo ginencho ko jo jawendo. Mos ma bana mara dere marom kodwano. Mos ma bana mara dere akoni bas. Achebunu mos. Hapana. Mos ara demo kan. Mano matusi. Mano kwa tusi pesa to ningo do matini ngi pesa. Mano matusi. Mano pesa magolo ni kani. Kingeni jawendo mara mwati wacho no mos nga mara dere no mano matusi. Ujo kona mosi. Kininge wacho no mano we next time kuduo ka duogo na kode. Aludhi duogo kode wangni. Bayo. Unyalego. Kori ngene kawuono chieng' Sabato. Chieng' Sato. Yes. Nge Sabato wamiyo ga nying maduong' sana. Eno kendo Sabat ni ariyo gi. Oh sorry, kawuono Saturday en Sabato. To kinde no dira. Kiny koro dira. Lakini kawuono Sabato. Iwi. Kori winjo baba. Unyalego. Ba nitie time moko matimore masiche moko ok ber. Iwinjo wodala. Wawacho ga pile ni nya. Kai ni nyathi ma bilugo nade? Nyathi ma nyako. Dembri. Ben ngama hore chokruok mang'ongo kata ben ngama hore nyimo ganda kata enyim ji. Iwinja? Kai kijana. Dembri. Yes. Ben ngama responsible. Gima jana winjo kelo wach moro. Iwinjo baba? Awinjo kelo wach moro masiria. Kisebedo kijana tibedo ngama irresponsible. Iwinjo? Tidongi jana niko chopo kamoro kanyo tikendo tibedo tu familia ni tikwe wi mos. Piny masani kene dhi kune unyalego. Iwinjo? Nego maka kiliso chaya ng'ama timi bana ng'eni nyalo pokego kwani ma iketo pi gitika. Kwani ni muluya yawo. Kori winjo ine wacho muluya. Kori winjo unyalego. Adi me sai manduk ni ande. Sani endi piny masani osebiro marach. Nyathi yudo katimo gimoro to timo gino mondo timo timre mondo ochapo go joma chielo. Amido ga nyithindo timo gimoro mondo girokore iye. To waka piny masani watamre wachno kabisa. Kendo wach monyo biro ro wach malich mapok wakete. Wach no ok ber wodala. Ing'e gimomiyo baba. Kisebedo nyathi ma nyako bise chochni. Onge kaka inyalo go kolabo gi kijana mosiepni. To kisego kolabo kijana mosiepni. Ba Nyasaye otimo kaka Nyasaye timo kacha.
matin ono moro timore tija gikelo wi nini kijana no weyi nini kodi dwaro konyi nini kodi dwaro sympathy kuom jopiny mano gima onge kabisa kwa hiyo aso jopiny chako golo gigi basically jo Kenya wan ga joma very most of people gin joma very serious kendo gin joma very responsible Masai macho ni ng'ato wegi mondo Masai no mi iwinja ng'ato in short form ng'ato wegi nyathi seche miwacho ng'ato wegi kitundu tundu mane bwana nyathi iluonga nade iluongo ni nyathi ayudo ka samoro nyathi nyomako ma iche kor gwenka to kwani nyingi no chenji akosi gima wacho ni opogore yini do mwacha ngi do alafu do gidhi bedo maber kori winjo ka nyathi sa labda nyathi omako kata iche gwenka alafu ni mama ko nyathi ni endi nyathi ochwanyore nyathi onyolo nyathi timama onyolo nyathi ka se nyolo nyathi alafu nyathi sa kochini ng'ama chamo yaji no oweya kata ma giwinjo de ng'o ng'ama chamo yaji ni koro kochakore kawuono kiwinjo ka ng'ato ni nyako moro biro ni ng'ama chamo yaji choweya mano uongo sama ne ugine ni waonge it's true sama ne gine polo gine ne rado polo kod piny rado ne waonge iwinjo we uketo wani ng'ano dapa ng'ano weya ne ko we Yesu ke kodongi Yesu kose we dongi Yesu weri kodwa wacho piny weri kodwa ukwa pesa kuomwa we dongi ja piny onge kodwa kwa pesa kuomwa ni kori bwani chango ne galia ok chango ne gai ng'ama ngima iwinjo ng'ama ngima mani ich ok chengi ni bwana yes ichengo ne ich nyathi jano eno yo ng'ama osenyuolo mantie mangima mawuotho nyathi mangima mawuotho bwana wacho ni no weyo wanwa ili kose we dongi Yesu weri kodwa kama we onge to kibigi okibibedo gi gine ni kisegine to kore dwane ni mondo changni ng'ama biro chango ni koro onge an ka winjo ken ng'eni nyathino ketho everything manyacha watimo omenjo koro kenyo nyote wa koro kila mtu mosebedo kamano kila mtu na mzigo yake kila mtu beba mzigo chako ka nayo gine mano gimaonge bwana okebeja kwa lera nyombo uso pangalele udi akapeyo peke maka uono basi bayo unyalego bani ng'en tie time moko bwana masiche moko wagine kidogo ya pesa tabari ya ngini sana na ngana good George Bush sane wojo loro pesa tabalo loro kana mali do nyama manya manga udo bama dong machogo basi sane ko pesa wangu endo yien manyo seje madongo ana okebire kineno kanyo kwa pesa ongama serious ang'eyo kata nyawa dwaro MC maselaka we no MC maselaka word kiberaka unyalego awai nango baba ori ng'eyo titi moro masane timore maber pada ber unyalego bedo gi chai mbele ni mit bwana bedo gi moro ni lise mbele ni mit mbaka na bira kende ingine magi bino ka jadongo ne bedo jadongo nyalo go mbaka one full hour iwinja o ka mbaka idak mani ya gilise kama dunga kol ni kala darjo kana no kwal to samano kwale ne waonge Mako teno koma. Dunya na za 2 hours. Lakini apenji bang. Chon cha ang'o mane timorega? Iyudo ng'ato donjo. Ng'ato donjo kata mana kawo go story dong. Iwinjo. Koro ing'eni chon bende nitie dai machon mane igi kanyo ne gin ga yani nitie kaka ne giwuorga. Iwinjo ba. Iyudo ka dala nitie mon adek. Dala nitie mon adek lakini oketi na chieli jachuak chai. Achiel jarangun pacho lewni. Achiel ochungi ginene lunch time. Iwinjo. Koro ba lunch time neno wuor saidi bwana. Iwinjo ka. Koro iyudo ka bwana moro donjo kata na ginene okinyi sedil moro kinyi ne mit. Iyudo ka dungo kaka no pimo cha. Iyudo ka kaka na wenu tip. To ni nya ginene. Nyaka magambo. Ero ng'inwa chai moro amadhi. Dakeno. Usekelo chai jodongo liso. Iwinjo. Apenji. Amigo ikelo story kama madhu chai. Ngini gina budho kazi skoro ngende sika okay toke mbaka mabudha kwa machai. Ko hada magara kele mbaka madho chai mara kama madho chai. Ko riwi unyalego. Koro iyudo ka sedulu maranya kama gambo mit. Iwinya mit aduwa. Ai. Sedulu manya kama gambo nyonyo chai gi nyuka. Girabuon mit saidi. Jaduongo jogo maka jaka saa 7.
Ibinya. Irito mar mina wis. Irito nyakosele. Irito nyakosele mona kala ko ramo nyakosele okelo kuono muogo. Any story mane. Kodo mena. Any story mane. Ya any story mane. Duong didala ni. Hey, kori winjo baba. Koro ko jopo mar nyakosele. Nyakosele. Nyakosele ingeni koro ingeni igo story tirango sa. Abiro sero moginus. As ingeni chon ni chwako ga bathot. Koro ingeni go story tiko wangi kuom nyakosele. Bwana nyakosele ko neno kigo story bwana bigo wangi to piemo medida kuon. Kata pi. Monde ora mabirio. Kendo polo linga tipo ko mo kata mach. Jodongo bagante hey. Nyakosele to timo na ka sa abiro sani. Ni alosia. Koka sabiro ginus ko siu kibito moko mach koko kudho mach ma fu sabiro ginus kore ke kudho mach aboro koko moke jeruja sa komba kamba kurwe kore ngene shida mane timore gi jodongo gi bend guredi achiel en jodongo ma josinia ni seriously seche moneno kama to kliel to mbaka iyolo migamo nyaka masori kerungu jaduong didala ni borio ke didala ni wae maka ngato bedala ni maono itiyo ga di kese matho mo kinyika wadu tibene kori doki dala ni ngano bebire uchame lanj okinyal chamo lanj bimadhi nyaka chai ya jaduong yawa gigo no serumo mo gigo no serumo ate machoro ikel sani ono sani uchumi makuji makidwa go mbaka ka ngato utavunjwa mguu kata vunjwa mguu ibo go iloth kebe nyakwa lele nyombo panga lele wonya kapiyo